machiegni kendo oimore otieno ma kawuono ka lendo ikelonu kod Alex Jabenga wuod Kisumu Kadongo e Ramogi TV. Thuond weche e yo machiek kod jatend piny Kenya otelo ne nyasi mar yango thuondi mosekedo ne Kenya are ne Kenya yud loch koa kuom wazungu. Nyasi mane ji ok odhi mang'eny ahinya, lakini owacho no osingo ne jo Kenya e ngima maber bang' higni moko ka gisebedo kom bang' ka gisekawo telo koa kuom mane ker machon Uhuru Muigai Kenyatta. Nyasi mong'ere gi dho Waswahili ni Mashujaa Day no otelne gi jatend piny Kenya kane jo Kenya nomor makende mokalo e nyasi no. Kumachielo wago ni Ramogi TV opuo kaka wang' jowi kendo makelo mor, wang' jowi nogo makelo mor e oganda Luo koting'o Homa Bay, mantie Homa Bay County, ma Migori, ma Mombasa kaachiel gi Kisumu kaachiel kata gi Nairobi. Ramogi TV oyang kaka wang' jowi makelo chenro kaka Thapki ma ji ohero ahinya, kaachiel gi lendo manyangafu, Nyarko Chia, Mbak Ndalo, kaachiel gi chenro mang'eny makelo mor e pacho kae. Kendo riwo oganda Luo kanyakla. Wayudo ne weche tuko, wayudo Sadio Mane ma e piny mar Senegal jatuk opira kata mar adhula oyang kendo omi mich kaka jatugo ma chunye ler makare bang' ka mwandu duto te moloso iyudo notiyogo e yor kaka osoloso osuptal e piny Senegal kendo konyogo mondo liete nyithi kiye momiyo lewni. Sadio Mane mano omi michno e piny jowagunda nomor mokalo kaka opuoye kendo okete rang'iny mamalo kaka jatugo mong'eyo tiyo ne jo Senegal piny moaye e yo makare. Weche tuke kwatieko wayudo ni jatend piny Kenya manotelo ne Mashujaa Day osingo ne oganda jo Kenya ngima maber kaka gine loch bang' kumachielo. Kwatieko wechewa midhiambo ma otieno ma kawuono wayudo ni Ramogi TV opuo kaka wang' jowi makelo mor e oganda Luo kendo kelo oganda Luo kanyakla ka gikelo chenro kaka Thapki, lendo, Nyarko Chia, Mbak Ndalo kaachiel gi wan. Mogik wayudo ni Sadio Mane omi mich kaka jatugo ma ohero pinye mar Senegal bang' mwandu duto te olosogo skul kendo konyo nyithindo kaachiel gi mon lieko. Rituru masani Thapki bang' ma